nyithindo luor. Ben adieri ni jonyuol wantiere kaka nogowa piny ma ok chal joma ne chon. Nikech nyithindo masani maluongore ni Gen Z go gichimi achima ter gi wach. Kena yany to giyanya yana kama ka gineni be ok gimuon be ok giluor. Nitiere kaka jonyuol ema notimo makosa ok gikelo nyithindo male yo mogirore maber yo mar kanisa malere yo mar nyisogi ni mae yo miluwo. Inyalo wacho mano Trevor nikech karan kadongo ngeni wadongo oyombre ahinya kodi. Karan kadongo to luor no en gima ne nyaka bedie ne chalo military makiromo gi ng'ama duong' tichung' e ndara ne chung' attention mi chwado ni sarut e kor ndara kata ka ne matoka matatu to ichung' to betie kom. Taparo ni gimotimore e pinywa makawuono e society wa makawuono ni society obedo kod lokruok kowuok e pinjewa maloka maoko mamiyo wabedo jo mobedo mabor kod oganda mamoko. Individualism moro dhi mobedo kodwa. Koro ok inyal puonjo nyathino, ok inyal kwero nyathino. Chon ting'eni ne ng'ata ni kod thuolo mar rieyo nyathi mobam. Taparo ni mano odhi moweyo gap moro momiyo nyithindo gi koro donga abal ka gin jok ma wigi wacha. Moko go ikata ngum sani. Kata kidhi pacho ni riembo nyamburko ni moro. Ka gisebilo gimoro matin to gichung' mana ndara no kikalka. Nyaki gol gimoro. Ok igolo gimoro to kikalka to gin gibeti. Oriworo to piny ochomo kure jowadwa. Luor moro ne waridi. Gik machalo kaka jorita gwenge, machalo chief, jodongo gwenge. Onego waduok gino chien. Kawuono kata nikete mwandu ni moro matin nyaka kacha. Tipo ka gidhi gidonje udi gituro. Luor ok osedhimo. Onya warid mano matin. Moko wegi gi yomba. Nikech tire joma wacho ni onego beni wang'iyo ni to jogi idak kodgi nang'o, wadagi Gen Z gi nang'o, joma tindo gi idak godo nang'o, ema kelo na penjo ni